Nya kwaramuga juang arwakie chenro ni mara megago ka obrukelo ni weche matimre pacho kae koda mago mende matimre buma mapari pinya mar France kama tim Kenya wetache tuke mag Olympics madi nyime e buma ma France kata kamano nya kwaramuga juang kawachako to magi weche momiyo pe kod chiengni ma tarik 5 dwe mar 8 higa mar 2024. Jatend piny William Ruto keto koke kendo kadho paro mar chiko omenda mambalang' manyocha kadhi gi od bura. Watu wawili, mwanamke na mwanaume, wameweza kupoteza maisha yao katika ajali hiyo. Jioto masira mara paya bang' apiko tuomo rekod nyamburko e gweng' ma Tulimani apaya mamwingi kochomo Garissa. Daraja aliyejenga mzungu sijui 1930 ndio tunatumia mpaka leo. Na hii ni major road ya kwenda kwa National Park. Ujinga gani hii? Chenro mag wuoth obedo gi ng'ikruok bang' olalo ma mogor matudo Migori gi Narok kethore nikech koth. Machiegni nya kwaramuga juang nyalo tudri kodwa namba mar 3 kata X marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Sin. Machiegni ninga en James Opondo. Ji adek monywando nyaka jabodaboda owito ngimagi e masira marapaya bang' tuomore kod nyamburko e gwenge mag Tulimani apaya mamwingi kochomo Garissa. Masirano otimore kinde ma japiko ne temo ng'ado ndara kochomo Kiomo kowuok yo mwingi kendo romo rigiri kod matatu mane dhi Nairobi. Jabodaboda ne owito ngimane kanyo kod jawuoth achiel to kod achiel kuom jok mane ohinyore ne owito ngimane e od thieth ma Mwingi. Hapa ambapo tupo kuna ajali ambayo imetokea mahali hapa ambayo imehusisha gari moja aina ya matatu kubeba abiria na pikipiki. Ni ya kwamba watu wawili, mwanamke na mwanaume, wameweza kupoteza maisha yao katika ajali hiyo. Na wale ambao wamekuwa ni abiria katika pikipiki hiyo na mmoja ambaye amejeruhiwa, na ripoti ni kwamba amepelekwa hospitali ya Mwingi level 4. Kuna accident imefanyika hapa karibu na Weybridge. Imetengenezwa juzi hapa karibu na kama unaelekea Mwingi. Kuna bodaboda imepitiwa juu na gari ya kubeba abiria inaitwa Mtedia. Imemaliza watu wawili, driver na mwenye alikuwa amebebwa, na mwingine amepelekwa hospitali na kwa mahututi. Inasemekana gari ilikuwa imeisha breki, isipokuwa tu kuelewa nini iliendelea. Chenro mag wuoth obedo gi ng'ikruok e apaya mawuok Kehancha e kaunti ma Migori kadhi Lolgorian e kaunti ma Narok bang' olalo mar mogor ywer gi pi bang' koth mapek chwe e gwengego. Chenro mag wuoth gi timo ohala nobedo kod chochni ka thoth nyamburko gi jo ohala ne ok nyal kalo olalono matudo kaunti ma Migori gi Narok. Jo ohala osayo rem ma kaunti ma Narok gi sirikal mamalo osebedogo mar loso olalono mane oger gi jo wagunda higni mathoth mokalo. Nilikuwa naenda Lolgorian soko. Sasa nimemaliza soko, naenda kuona watoto wangu nyumbani, nimesuhuliwa na daraja, napata daraja inajaa. Sasa naomba gavana ya hapa Narok County tusaidie tutengenezewe daraja ili nipate kuenda kuona watoto wangu. Sasa nalala nje, sijajua watoto wangu vile wako. Tumepata uhuru miaka 60 iliyopita. Daraja aliyejenga mzungu sijui 1930 ndio tunatumia mpaka leo. Na hii ni major road ya kwenda kwa National Park. Ujinga gani hii? Wanajiita wakubwa huko, wakubwa. Na hii ndio barabara yenye inaleta pesa kwa Narok na Kenya mzima yote. Ujinga. Hii ni aibu. Na hii barabara inafanya biashara mingi sana kutoka Migori mpaka Lolgorian. Mnaelewa. So mbona hawezi tuinulia hii barabara
inasababisha watu wengi wanasimama hivyo wanakwama kwenda kufanya shughuli zao. So nilikuwa naomba serikali ya Narok bana inue hii barabara na hii daraja na ile daraja yenye iko huko ile ya River Migori. At least kama ile yenye iko huko namba. Unaona? Governor Masiaya James Orengo wacho ni ng'eyo jal madhi telo ne kweth Azimio kaponi Raila Odinga odhi riwruok mar AUC dhi tim kirango teko maduond buche mani Azimio nigo. Orengo wacho ni duond bura mani kod mbi mapek e Azimio dhi bedo gi duol kata duol mar ng'ama kao ka Raila Odinga. Orengo oloso giko dira mokale gwenge mag West Ugenya e county ma Siaya. The truth of the matter is nothing has changed because the positions that are being occupied by ODM before or subsequent to new nominees being processed to be members of the cabinet, they are the same positions which were occupied by ODM within the Azimio coalition. The seats that were retained for the other political parties within the coalition, including Wiper, including Jubilee, those have remained intact, and there has been no change whatsoever. So ODM, as part of the coalition, remains part of the minority party within the National Assembly and in the Senate. ODM has got to go through some restructuring, some leadership changes, obviously, but at the end of it all, Azimio, if it is not, distracted, or if it does not collapse, they have to sit together. I know Raila is the party leader of Azimio, but the chairman of the council is Uhuru Kenyatta. With the membership from various political parties, they'll have to sit down and make that determination. Jodbura ma Luanda Dick Maungu koni okang' mar ODM donje sirikal oweyo ka moko kuom jodbura mage koro digni kendo ni to gi sir piny owacho koso gi kwed sirikal ni mar tijgi en keto sirikal tesre. Dick kane loso Mwibona okoni en noyiere kod DAP-K kendo okang' mar ODM okete kama tek, kata kamano osingo mar winjo pach jopiny. Mwenzangu amesema kwamba hapa Imkusa kumekuwa na changamoto ya stima, na hivi majuzi Luanda tulipata shilingi milioni 137 million, ambayo ilikuwa ni pesa nilipata kwa donors fulani, pesa ambayo ilipita Kenya Power. Mimi nifanye kazi na Mheshimiwa Manyasa, mimi nifanye kazi na Mheshimiwa Gavana na hata rais. Na hapa nitaomba msamaha kwa sababu mimi na rais hatuko tunapendana sana. Halo? Mimi na Mheshimiwa Ruto hatuko tunapendana sana. Na mara mingi nilikuja nikisema Zakayo fanya namna gani? Ashuke. Lakini sasa mambo ilifanyika, hata sijui niko kwa serikali ama niko kwa Azimio. Kwa sababu mambo ilifanyika. Halo? Manake mzee alienda akakutana na yule mungwana wakaongea. Kwa hivyo kwa sasa mimi niko hapo tu na ngoja nijue kwamba hii upepo inaenda pande gani. Lakini si alishuka. Siasa mar oganda jo Baluya medo nyiso pogruok matut bang' jotelo moko masiro Spika Moses Wetangula mawuok Bungoma kendo wuok mager kod Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya kod Senator ma Kakamega Boni Halwale ni giwe nyiso achaya ne Wetangula. Jotelogo kaloso kinde nyasi moro mar Solomenda e gweng' ma Musikoma okone jotelo mondo ochomre tir kod tije manoyienegi kendo owe donjre kod jowetegi. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, yeye ni kiongozi wetu katika chama, ametulea mpaka pale tumefika, na hatuna budi kufanya kazi kwa sababu ametutetea, ametupigania, ametuongoza, na hatutaki kufanya makosa sasa ili ikifika 2027 waanze kupaka papo aroma matope ambayo sio yake. Maendeleo ambayo yaliletwa Bungoma baada ya Madaraka Day tarehe 1 mwezi wa 6
Tulisikia watu wakipiga kelele kwa sababu wanaona kwamba Bungoma haistahili kupata. Kuna huyu senator wa Kakamega anaitwa Halwale. Ati Bungoma wakijenga Masinde Muliro Stadium anaanza kuingilia Wetangula, kwamba Wetangula anabadilisha headquarters ya Western, anaitoa Kakamega analeta Bungoma. We Halwale ni mgonjwa sana. Umesikia, unaona gavana kama ule wa Trans Nzoia anaongelea huko Kakamega ati watu wa Trans Nzoia ni watu maskini, watu ya Bungoma ni watu maskini. Wewe huko na serikali yako, weka mipango ya serikali yako umalize umaskini mahali ambapo unafikiria watu wengine hawakumaliza ule umaskini. Moko kuom jodolo mawuok Kajiado East oseyo sirikal kuom puodho chike matayo ndikruok manyien mar ute lamo kod jodolo kagiwacho ni ma biro thiro chenro mag alam. Kotelnegi gi Boniface Mangeti, giseyo jogo ma osebedo ka ng'ado rieko ni jatend piny William Ruto kagiwacho ni ute lamo osebedo ka chiwo puonj makare moloyo to e weche mag siasa ma pacho ka. Jodologo omedo ni ponono ni piny owacho puodho chike makama kaluwore gi midhiero mar Shakahola owinjore gi non jadolo machiwo puonj ma ok owinjore. Haitakuwa vyema makanisa irejistiwe upya. Kama kuna mtu mmoja ana shida zake, mna uwezo wa kuchunguza, na tusiache mwili wa Kristo kayumba yumbe. Mahali popote panaitanishwa kwa jina la Mungu lazima paheshimike na paende vizuri. So na kuomba rais wanao kwa advice kwa njia inayofaa. Jambo kama hilo halijatupendeza na halijatia moyo wa Kristo na wachungaji. Kama ni kuhamasishwa ni sahihi kutuambie mambo yanavyofanywa, lakini kupunguza eti kuchucha eti kwa sababu ya Shakahola eti kuna mtu alifanya maovu, wacha ashikwe yeye mwenyewe yule aliyetenda maovu, ama hata kama Kitengela mara tupo, kama kuna naye tenda hilo afuatwe yeye mwenyewe. Naomba president wetu wakati anaangalia hii kitu ya kuregister makanisa asifukuze makanisa yote, kwa sababu sisi kama wasirika maybe nimesoea hapa, nimechua babangu ni huyu hapa, ni vigumu sana kwenda kwa kanisa lingine kuita basta mwenye umchui baba yako wa kiroho. I would like this issue of the registration of the church to be addressed properly, because it will interfere with management of the churches. So it is something they can have a dialogue and see how they can regulate it. If there is anybody who is not following the regulation, let him or her be treated separately. Komiti mochung'ne weche mag somo e od bura mamalo osingo ni sirikal oketo tenge omenda mar ndiko jopuonj maromo 46,000 mag junior secondary. Jakom mar komitino Julius Meli omedo wacho ni jopuonjgo mane ondiki e yo makojolo ibiro ndiki e yorno ma ongirore. Serikali inaenda kuajiri walimu asa wa JSS. Mimi najua wengi mmengojea muda mrefu. Juzi tumepitisha bajeti yetu na mimi najua yenye 46,000 teachers ya JSS will be confirmed now. They will be confirmed to be permanent and pensionable. Pia watarecruit 20,000 ya interns wengine. Na pia serikali imeajiri watu ya technical teachers. Mimi najua hapa kwetu Taptengele tulikuwa na wanafunzi 20 kwa hiyo college yetu. Nataka watu wajue ya kwamba that is a technical trainers college. Muendeni huko, mtayapata msome, alafu muwe walimu wa colleges kama Eldoret Polytechnic, kila sehemu. Principal wako pale na 13 teachers are going to report there at Taptengele Technical Trainers. Na serikali pia imewapatia pesa karibu milioni 10 ya kununua naye vifaa. Nok amar jopuonje skunde mag piny owacho kaachiel gi jopuonjre koso chenro makare mag somo yanga kaka moko kuom gigo mosechwalo duoko marach e dho wadh nam chumbi. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo nobagro e skund sekondar ma Bomu e kar chung' od bura ma Changamwe e kaunti ma Mombasa ka gidwaro ni sirikal mondo ondik jopuonje mamoko e tich. Jotend skunde mopogore opogore bende owacho ni iye ma ohiu kod koso puonj makare osemiyo thoth jopuonjre koso chopo e skul moloyo to tok ndikruok ne penj mar klas 12.
My name is Kuya Isaac, Quality Assurance. Regional Quality Assurance, our chief guest. Hii school compound yetu na madarasa mengine, hata pia ningependa pia hata hii within our school compound tukapate kuweza kupata maji fresh ya kunywa na hata pia mengineo. Wanafunzi wengi wakirejea wanaenda kufanya barua huko nje. Unakuta wengi they come from very poor backgrounds. So mtoto anaopta akae nje, atafute barua apate, ndiye apate chakula ya jioni. Another thing is about towards your teenage pregnancy. Hiyo ilikuwa imecontribute for absenteeism. We are engaging in very many stakeholders, especially the parents. We are creating awareness to ensure that they understand that these learners have to be in school so that they can be able to learn. And therefore, by educating the parents now will take their role to ensure students are in school. Tukifuatilia na machifu na wazee wa mitaa kwenda nyumba kwa nyumba kuwatoa hawa watoto na kuwapeleka shule na kuwasiliana na walimu hivi kwamba watoto wale wakikosa shuleni, mimi mwenyewe najitolea hata naja kwa hii shule na naangalia register kama kuna watoto ambao hawajaingia shule, kama kuna watoto wamekosa nidhamu, wanatumwa pale ofisini mwetu, tunashirikiana na walimu, tunawaadhibu kidogo, sio capital ile punishment ambayo imekatazwa na serikali, kwa sababu unaweza kuadhibu mtoto hata kwa maneno na akakusikia na akarudi shuleni na akatia bidii na akawa mtoto mzuri. Nya kora mugajonga da ka yoyo ma adundo kapoko dhi yoyo na kwa ile mondior na otema chok na mbo mara ya deka uchiela no la mogi TV molmo sibuoche kanyamkago ma Brian na Pinky kama no Brian ana opudo ka kondoro ramogiler kabisa. Sara singanya kwa rodongo mara wangneno West Kanyamkago wajoni osedonjo kendo oneno migago kod baba ne singa odongo gi joka singa duto te. Kamano Felix Nyamalo woda Nyamalo ka wuok Sindo wachoni goyo mos ne anyola mar joka yoroma owito mzee. Ramogi TV ler wato onger kadem ma Zablon Nyarasi kan tie ka chelgi Clinton Nyarasi ka chelgi Brian Otieno wawinji maler aenya James Opondo nyakora magajwang mago oteu mayudo ka Javan Juma ka wuka wendo wachoni oneno Ramogi TV kendo chubone e yorno makare ochako kodwa kendo ang'no tie kodwa Ramogi TV Patel na Maro Ngebich aneni malera hinya wuod katwenga erokamano Ramogi TV and Steve andio wuod Diruma kadem Ramogi TV ler kabisa morgi chenro mara migago Fred nyakwa kakani Nairobi awinjo maler kendo chenro chopono maler kendo umona kaka utayo chenro magu mogik Mosna Junior koda Bravin kawuoka Bimbo Sakwa Bondo nyakor mogojong wakao ywe madunda modhi e pi kaduogo to pod wan gi weche mathoth kikiti mabor. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu imboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860 *417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa.
Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinja nena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi, johala ma chiro toy mani Kibra County ma Nairobi pod medo kwano lala bang' masira mar mach ma nyocha owang'o chiro no chieng' ngeso. Wari achiel kachiel nyaka chiro no mondo jafwambo marwa Eric Owenga omiwa kaka wach chalo gi sande. Eric Owenga, kinyalo winja ka intiere chiro ma toy, nyiso ni to chalo nade gi sani, to bende jo ohala ni kanyo ka reso gigi koso gigi duto no wang', to jotelo mage ma biro lemo gi odiochieng' ma kawuono? Awinji maler ahinya ja picha kata James Opondo bende mana kikachono ane chiro ma toyi kuma chieng' Jumapili gokinyi jodak ma ka nobuok nochiew kod buok mokalo tok mach maratipo chako wang'o ka gimo saa 11 mokinyi, kendo en mach manokelo masira mano oneno ka ji 4 bende nowito ngimagi Jumapili gokinyi. To gima dhi nyime gi sani en ni johala ka achiel kod jodak ma Kibira ka kod mamoko kech ng'en chiro matoyi ni onywando johala ma okuone mopogore opogore e boma Nairobi ka. Koro gi sani gima dhi nyime en ni gitemo chung' yo mar gedo, kendo gi sani neno ka gitemo na kunyo buche mamoko keto yien mar neno ni gichung' kendo gigero kuonde magi mag ohala mano kethre mokalo chieng' Jumapili gokinyi. Japicha nyalo paro ni ma en mach mokwongo mosebedo katimore e chiro ni matoyi kalore kod jo ohala maka gisobedo ka giwacho ni kobudho ahinya to en higa achiel to kae iwang'o yo makong'e, kendo gin koluoro ni to samoro ka gitemo mondo gichung' yore mag ohala to mano ok timore kech gin koluoro ni ohala magi iwang'o kinde ka kinde, higa ka higa magitemo chung' to iwang'o ohala magi. Koro gi sani madhi nyime en ni jodagi ka achiel kod jo ohala gitemo gedo kendo gitemo neno ni ginya chung' machalo nadi, kendo gin makod kwayo ni kaber to jopiny kata joma man kod teko manyalo chopo kama chiemdo chung' kodgi e chung' kendo e gedo bang' maromo kuonde ohala 1,400 wang' bokethre duto chieng' Jumapili gokinyi, mana kana sacho ne en masira mabende no omiyo ji 4 owito ngimagi. To gima nyakoni maduong' kendo japicha en ni odiochieng' ma kawuono saa 8 irito gi sisa ahinya, kendo nitie geno ni ogai mar ODM Raila Amolo Odinga biro chopo ka mar goyo no jopiny mos kaluwore kod asara kod lal mane giyudo chieng' Jumapil, kendo igeno ni onya biro kod jaod bura maka mano migosi Peter Ochieng' Orero ka achiel kod gavana ma Nairobi mano migosi Johnson Sakaja. Kech ng'ani chutho chiro weche mag chiro ni buo telo mag county, kendo samoro jo ohala kod geno ni biro mar ogai mar Raila Amolo Odinga ka achiel kod gavana maka kod jotelo moko nya biro chiwo ler kata kaka chiro ni inyagere. Kapok adhi mabor ahinya ja picha an achiel kuom jo ohala
mosobedo e chiro ka onyawo pimo non to koka korgi en ang'o mosobedo ka timre to gin gi pachgi gin kod kwayo mane machiegni pimo non to shida en ang'o? Erokamano, an kako Koth Ong'ayo, an ja ohala matoi market ka, kendo wasetimo ohala ka higni mang'eny, to kata kamano ne wayudo masira mar mach mano monjowa, kendo en gima lit mokalo. Wan kaka jo ohala matoi wakwayo ni sirikal otim investigation mondo ng'iswa to en mach mane mosiko wang'o chiro toi iga ka iga. Wadhi asara, wan kod loan mwachulo, to mach osiko wang'o chiro toi iga ka iga. En gima lit mokalo, kendo stonde 1,300 owang' te. Dhano be owang' 4 e chiro ka botho. En gima lit, wadhi asara, walus gik mang'eny kabisa. Kaka jo ohala ma osebudho ka kuom thuolo mang'eny, kaluwore kod nonro ma kata telo mar chiro nitimo, uparo to ang'o manyalo bedo ka kelo masira mar mach kinde ka kinde? Gima washuku nosebedo ka kelo masira mar mach kinde ka kinde kaka jo ohala en ni nitie jogo mawacho ni gin kod title deeds matoi kae, gin kod title deeds mag lobegi, kendo washuku ni gin e joma noterowa e court, kendo gin e joma seche moko osebedo ka miyo chiro ni wang'. Mano e gima osebedo ka timre. Mar ariyo en ni wan kaka jo ohala nyaka watie twech achiel ni chiro ok onego bed ni ji dakie. Chiro ok en kar dak. Mar ariyo, stima mitudo oyaye e chiro, mago bende wadwaro ni mondo tieki. Gigi kotiek duto te to wadhi yudo solution, but solution maduong' mogik en ni chiro toi mondo ger modern, obed modern market, mondo kawe gi county government ma Nairobi, mondo wayud permanent solution. Erokamano, mano en achiel kuom jo ohala matoi ka ma ong'ere kaka Koth Ong'ayo, kendo wach mwacho kanyo mogik japicha en ni kaber to chiro matoi onego gere e lony manyasani, kendo wageno ni samoro limbe mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e chiro ni samo nya kelo nigi ote mar fuong'ruok kaluwore kod masira magisebedo ka giyudo kinde ka kinde. Koro wan ka warito kech en wach moseyudo ayanga ni ogai mar ODM biro ka kendo kata kuma wantie neno kata kacha iloso podium kata kama Odinga kod wende biro chope mar goyo mos ni jo ohala buora ma toi ma ne oyudo lal ma tamre gi nono chieng' Jumapili gokinyi, kendo gisani gitemo na gedo, kendo giywak ni pod ok giyudo moko kuom gigo manya konyo gi gedo, kendo gikwayo mana jogo man kod nyalo manya chopo machiegni mondo ne ochung' kodgi, kech en mach ma obiro apoya ne giikre mar yudo lal makamano. Kaka kamano, ka in gi penjo machielo japicha, yiena mondo aduoki e studio achiel kachiel kok e kadak ma Kibera, mano chiro matoi. Owenga, kinyalo winja kapok awi thuolo, seyo pod ichwalo ne Tend County ma Nairobi ka jo ohala wacho ni mitokni mag nego mach nochopo kodeko. Iparo nade magi gik monego bed ni Governor Johnson Sakaja gi Tend County mare onego bed ni ng'iyo ni kuonde ma jo ohala bedie kata chirni onego bed ni bedo gi geche mag nego mach samoro amora ma masira ma kamagi obedo? Mano wach ma liwa ahinya japicha, kech moko kuom gin kod ywak ni alwora ka onge kod station kata kar geche ma oket mag nego mach. Ing'eyo ni ng'eny gi ni chuny boma ok gin machiegni ka kech giwacho ni kaber to onego bed ni Tend County onego ket ikruok manno ni kama dhano odakie mang'eny kata chiro machalo kama onego bed ni geche mag simo mach ponono ni mach omuoch nyalo bedo machiegni. Koro maga gin moko kuom ywak magi magitemo kwayo telo mag county kokalo governor mag county ni Johnson Sakaja none kaka nyaketo ikruok manno ni geche mag simo mach obedo machiegni kod kaka mak mana ni gimang'eyo ni chiro ni bende moko kuom gin ywak ni yo maber ma yande kata ne bed ni gache geno chopo chon mamoko mach yo nitie maber gare manya donjo ba chop ba mokodo mach mcha onge. Koro mago duto biro e wach achiel mar ni chiro ni kopo lose yo makare ka gisundo no to biro bedo ni jo biro bedo makare. Dwaro mar bedo kod stesen mar mach machiegni bende kochopo kare to nyangiso ni ponono ni mach omuoch yor apoya to geche mag counties nya chopo ka mar timo gima kamano. Lakini duto to warito japicha mano ni to
koponi governor ma county ni Johnson Sakaja obiro bedo thuolo ma twak kod Kenya paro chieng' mane gino timre Jumapil en owuon obiro kaka kata kamano iro kalwasi ne tek mokalo kendo ne jopiny kaachiel kod jochiro maka thothgi ne ige wang' kod bogole kaka mane koro thuolo ma twak kodgi yo makare. Koro samo wageno ni kochopo kaka odiochieng' ma kawuono to obiro yudo thuolo mar chiwo pache kod chenro ma en kodo kalure kod kaka chiro ni inyalo bere yo makare mar kinde duto ka mach owuok to inya geng' kata mar geng'o majno owuon mach wuog kendo nyaka chieng' japicha. Erokamano Eric Owenga ka ntiere e chiro ma Toi kochopo saa 1:03 nyakoro mga jwang' jafombo mar Eric Owenga bro kelo ni wach kowuok godo e chiro ma Toi kama igeno ni migosi Raila Amolo Odinga bro limo jogo matimo ohala margi e chiro ma Toi. Eric Owenga bro wei thuolo mondo dhi mbele gi fwambo weche magi geno ni bro kelonwa gi e yorno matut. Nyakoro mga jwang' ka wadhi nyime wero ni pod en lit kod kuyo ne familia mar ji ang'wen manyo owang'e masira mar mach e chiro ma Toi mani Kibra e bure Nairobi. Familia go medo nyiso lit magin go bang' masirano ka bende jo hala pod ni koda chiedh nade bang' wito mwandu e masirano manyo timore e kugwen manyoro kaka jafombo marwa Efinya Kidi lero seyo imedo ketne tend county ma Nairobi kuom rem chiwo kony e kinde ma masira mar mach timore e chirono. E kar dak ma otenore gi chiro ma Toi mani Kibra, walimo Margaret Atieno, miyo manyo wito wuode Kevin Ochieng' kaachiel gi nyamin chi wuode e masira mar mach manyo wang'o chiro ma Toi kendo miyo ji ang'wen wito ngimagi. Margaret yangonwa ni masirano nyo yudo Kevin e kinde mane odhi reso mwandu minode e chirono bang' mach muoch. Na wito wuoda kaachiel gi nyamin chiege mabe nodhi konye golo gik moko. Mach no wang'o gi te mane githo giduto. Mach no dino ne Toi kodhi golo gik ma ouso e chiro. To ne mach odino ne mano wang'e motho ma ok inyal fwenyo ni en ng'a. Olero ni koso yudo Kevin e yor simu ema ochune donjo e chirono mondo mi omanye. Kuom hawi marach nyo giromo gi masira. Sama ne wamanyo Kevin ka koro wamanye gi sim to koyudre na awinjo lit kaka janyuol. Koro na amua mar monda ang'i kaka muomo imagino monda chope kibanda ne. To ne watemo manyo ka waelo mabet nigo kane pod nigi mach to ne ok wayude. Lakini ka koro wadhi give up to waneno ka mbele kibanda kama nigi mach mang'eny kabisa. Koro na nyiso wuoyi mane wan gono no el mabati mano umre kanyo. Sama no elo mabati no ne wayudo ka wuoda e mangi wiye malo to ne pod inyalo ng'e ni en Kevin. Pauline Atieno ma en nyamin Kevin wacho ni tho mar owadgi oweyo fuok maduong' ne anyuola moloyo to kaka osebedo kochung'ne e weche mag somo. Yeye ananilipianga school fees. So ningefanya join shule but nimekuwa outside for 3 years. So akaniambia dream yake ni anataka ni raise mtu mwingine tusimamishe familia yetu. I was supposed to join September 10th. Leo ningeenda kutoa hizo documents. Oseyo josim mach ma county ma Nairobi ko wacho ni deko margi emano miyo masira makama yudo wadgi kod nyamin chiege. Zimamoto ingefika tu mapema. Tungu wangeungua hapo ndani. Bili angechomeka. But I'm sure he tried juu. Penye tuliopata ni kama alikuwa anajaribu kuambia watu tokeni. Weuru simbe uon jok ma owinjo konywa kuom simo mach. Nikeche chiro no chako wang' to ne watemo seche karibu 3 hours ka wagoyo sim ne jo sim mach ma Nairobi County. Simbe gi ne ok yudre giduogo gi respond after an hour. Min Kevin ma bende en jao hala e chiro ma Toi oseyo tend chirono kaachiel gi sirkand county ma Nairobi kuom singo magisebedo ka gichiwo maonge tim e kinde masira mag mach. Tepetevu imekuwa upande wao. Wakati soko ilichomeka last year walipokuja Toi viongozi wa hii eneo
walikuja wakakutana na sisi Toi, wakatuambia watajenga mahali penye magari za moto zinakuwa around the area of Kibera. Another thing they promised us ni ya kwamba watatujengea a modern market. Another thing they promised us ni ya kwamba watatuwekea perimeter wall around Toi market. It is now 1 year down the line. Nothing. So hatujui kama walitudanganya ama walituambia ukweli. Sasa hivi tena tuko na mkasa wa moto. Imetokea tena mara nyingine. Shida tena bado imekuwa pande ya county government. Hawakukuja kutusaidia kuzima moto. Sasa mimi naomba kama wanaweza watupe fidia sisi wenye tumeadhirika. Na wakikubali kutupa fidia, tafadhali wahakikishe wale wameadhirika wamewa-identify. Kochoposani, ringre mar Kevin kachiel gi ji adek mamoko osechwal e kar kano ringre ma City Mortuary ka girito fweny e yor lony mar science mar DNA. Ma timore ka e chiro ma Toi chenro mag ohala nokodhi nyime kaka pile, ni mar kuonde ohala odong' pap kendo mwandu magi bende olal nono. Moko kuomgi manyo geno manyien tok masirano makoro wegi kod lal maduong'. Odiochieng' achiel tok mach wang'o chiro ma Toi, moko kuom johala osechako gero manyien kuondegi mag ohala ka kwayogi maduong' en mondo omiyo sirkand kaunti ma Nairobi ogernegi chiro manyasani. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano jafwambo marwa Efi Nyakidi. Kaodhi nyime, oyudo ni jatend piny Kenya William Ruto keto koke kendo kadho chik mar paro mar omenda mabalang' mabiro tayo chenro mag pur, somo kod chenro mag thieth e pacho ka. Chik makamano igeno ni biro kelo fuong'ruok e sekta mar somo, kama jopuonj junior secondary osebedo ka ng'anyo ka koro ibiro ndikgi e yo ma ongirore, kendo jopuonjre manie kuonde tiegruok bende biro yudo omenda mar jolo sombgi. Chik makamano biro miyo piny owacho thuolo mar golo omenda mag tayo chenro mag piny owacho e sectors moko ma osebedo gi midhiero, kama oting'o sekta mar thieth, somo kod pur. Chikno biro chiwo sir mowinjore ne chenro mar thieth mar Universal Health Coverage kokalo kuom chiwo omenda ne lakteche ma pod puonjre, jochiw thieth mag UHC kod nyamrerwa ma osebedo ka chwalo thieth e kor gwenge ma pacho ka. Oyangore ni kwan rowere machuo mariwore gi kuonde tiegruok mag tije lwedo TVET e kaunti ma Kilifi weyo somo gi e kore kipimo gi rowere ma nyiri, ma kaluwore gi apisa mochung'ne kuonde tiegruok mag tije lwedo e gwenge mag Garini, Salome Mwachilumo wacho ni koso yudo tich en achiel kuom gigo mamiyo rowere weyo somo gi e kore. Ojiwo rowere mondo odhi nyime gi riwore gi kuonde tiegruok gi mondo mi giyud lony manyalo konyogi chako tijegi giwegi. Wengi wale wenye wanavumilia paka mwisho katika training ni wasichana. Ukiangalia vijana wakikuja wanakaa, alafu kuna high dropout wanakuja wanajiunga, baada ya kupata ule ujuzi hawaendelezi paka mwisho, wanafika katikati hawafanyi ile mitihani ya kitaifa, ambapo pia hiyo katika inawa reduce the job opportunity. Ombi langu moja tu kwa serikali ni kuwa hawa ambao tumewatengeza pale nje watasaidika vipi, ni njia gani wameweka ndio wakitoka hapa wanaenda kupata kazi. Mashirika hizi ni skills ambazo wanapata hawa watoto, wakiweza kupata nafasi kule nje tutashukuru. Ningeliomba serikali ikapate kutambua shule kama hizi, ikapate kupatia wanafunzi walioko huku shule za nyanjani kipaumbele ili kuwapatia kazi. Si kuwa kazi ni lazima Ulaya au ugaibuni, mahali popote pale. Kwetu Kenya pia kazi zimo mingi.
Jotelo kaachiel gi ruodhi ma kaunti ma Garissa oseyo jonyuol ma kaunti no kuom koso timo tijgi makare kaka jonyuol mar rito nyithindgi. Jotelogo wacho ni ma osechwalo ahinya rochruok mar arita kwe e gwenge ma kaunti ma Garissa. Gimedo ni thoth jonyuol ok rang makare gigo ma nyithindgi timo kata jogo ma giromogo gino mamiyo gikoso bedo gi adier e wi kido kod timbe nyithindgi. Ngawa mimi na blame hawa kwa ajili ile kitu mimi na blame kwa security agencies. Ni kwa nini wasishike hii watu? Because tumesema ni huyu na huyu na huyu na huyu. Lakini wanasema wakati wameleta mtu kwa wameshika, wameleta kwa police station, wazee wanakuja, wanasema ni mambo ya clan, tunafanya namna hii, wanasiasa wanapiga simu, wanasema namna hii. So wameleta blame upande wetu. Hivi vijana ambayo wako na kisu, wewe mama na baba ndio unalalisha kwa nyumba, na kile ameiba unakula na yeye. Vijana ambayo wanaiba vitu ni kuanzia 14 years, 13 years, hata kotini wakipelekwa. Shida ingine iliyoko, hamtaki kutoa ushahidi, mnaanza kulaumu polisi. Polisi hawafanyi kazi, polisi wamechukua hongo, mnakimbia kwa social media. Tuelezane ukweli. Na wewe ambaye ulipigwa hutaki kusema. Riwruog nyamrerwa e kaunti ma Isiolo ochiwo andika mar ndalo 7 ne sirkand kaunti no motelo ne ng'anyo margi. Giwacho ni pok giyudo chudo margi kuom thuolo mokalo higa achiel. Gino mosebedo ka thiro chenro mag thieth e kaunti no. Kaluwore gi jawach e lo riwruogno, sirkal ma pacho ka osebedo ka chopo singo margi mar chulogi. Kata kamano, sirkand kaunti ma Isiolo ok migi omenda ma kamano. Sisi ile kitu imetuleta pamoja leo si fitina, si chuki, ni kutafuta haki yetu. Kwa sababu hii county since 2014 tulikuwa tunalipwa stipend kitu kidogo shilingi 3,000 kwa mwezi. Na kwa saa hii hiyo kitu hatujapata kwa miaka moja. Kwa sababu sisi tunaingia door to door kwa hii town yote, tunafanya household visit, tunafanya referral, baada ya referral tuna follow up, defaulter tracing, tuko na kazi mingi kwa Bula na tumekataa kulipwa hii kitu kidogo. Tumejaribu kuuliza pesa yetu iko wapi, tumeanzia kwa treasury amesema amepitisha, governor amesema amepitisha, kila mtu amesema apitisha. Sasa sisi kama CHV tuko wapi? Pesa yetu imeenda wapi? Wanasema vyombo vyao wote wataweka chini, hata kutoka hapa mpaka Isiolo County wataenda. Kile mimi nauliza, kuliko shindi atatoka, kwa sababu kuliko ameanza hii kazi huko kwa Manyata. Kazi imekuwa rahisi kwa sababu wale wako na kifafa, wale wako na TB, wale ambao wakina mama wanajifungua, wale ambao wako na HIV, wale ambao wako na magonjwa kama hizo vile ambao sisi tunajua. Hii watu walipwe haki yao, kwa sababu itakuwa ni shinda sana vile naongea, nitaendelea kuongea tena. Sirkal mag counties mag masawa mar Kenya opwodho chenro mar siro pur e yor lony kod lek mar neno ne chiemo obedo moromo. Riwruok mar Central Region Economic Bloc kata Serebo chako chenro mag romo gi jokanyo matayo sekta mar pur kendo imiyogi puonj e yore mag teknolojia mag pur. Riwruogni onywando counties mag Murang'a, Nyandarua, Nakuru, Laikipia, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga gi Kiambu. Change is as good as what your neighbors are doing. We thought it would create economic sense as a block if we can move as a team of 10 counties and make agroecology our center of focus in terms of food security for the region. And this connects to a lot of other developments in the world related to the upscaling of agroecology. So Tanzania
launched their own ecological organic agriculture policy, which is about ecological farming practices, also agroecology, and there is a global movement of countries who are making it their national priorities to spread agroecological practices. This time we are campaigning on farmers growing or bringing up their crops organically, because when we are using what we call synthetic fertilizers ama zile tunaita fertilizer ambazo ziko na chemicals, hiyo inatumika na inaleta madhara mengi sana katika mili ya watu. So this is why we are saying we better stop using anything else. Tuwe tunatumia fertilizers ambazo ni zile nzuri ambazo haziwezi kuharibu katika mili yetu. Mohingo kwetu Pradek magjo mula gwenga makishushe kaunti mataita Taveta Ogotach etesendo bila makishushe kagedoro ni wethulo nyamburu komargi magi sombogo mwando magmula kod kite mkware magi kunya wachore ni obila nyocho mako mwando gigo kendo pok oweyo thulo gino magi kwedo jokuny mula go oramone gin kod lesen kendo ok ging'eyo gimamiyo obila donjore kodgi. Kazi tumefanya na tuko na vibali vyote, hata hii ni certificate ambayo tuliletewa na president. Haikuletwa na mtu wa kawaida, lakini tunaona mambo mengine ya ajabu hapa. Watu ambao hawana vibali, hawatambuliki mahali popote, wanajaribu kuleta hujuma, kuzuia hata magari yetu yale ambayo yanasafirisha mali zetu. Sisi tunafanya kazi hii ndani ya sheria, tuko na consent, tuko na license, tuko na ununuzi ambao tumeletewa na huyu bwana wetu anaitwa Mohamed, ambapo alivyokuja tulimuomba kama anaweza tutafutia nini wanunuzi, na ukweli kwa jitihada zake amefanya bidii na tukapata wanunuzi. Lakini kuna hawa watu ambao wamekuwa kikwazo, hawana consent, hawana chochote, na ndio hao wanakuja kusimamisha magari, na leo tulikuwa tukutane hapa pia na wao tujue shida nini, lakini hakuna hata mmoja ameonekana. Our president alikuja Voi na akasema kwamba sitaki artisanal miners wasumbuliwe, na nimetoa ruhusa kwamba watumie nini mashini. Kwa hivyo watu ambao wanataka kumfelisha huyu Ruto ni watu kama kina Mwaruma, hawa maseneta. Hatuibi, ni vile vitu viliwekwa na Mungu ili vitusaidie. Sasa hii mining pale zikosa kuchimbwa, wizi utakuwa hivi. Ninapoona hivi vikwazo, kusema kweli, vya watu watano ni kama aibu. Maana tunataka tuendelee. Nyakora Mugajuang Ken Muga ang nalos na gino kocho kusapara awinjo lungeni kishushe ana wijo wacha ni kisuse koro kelo na wach malita enya kata kamano ka wadhi county ma Uasin Gishu edo ni moko kuom jodak ma Eldoret county ma Uasin Gishu medo wuok oko mar lero sigandgi ewi kambi moro ma otisi ni Springmark Investment Limited mayangore ni ne owuondo ji mathoth ma oketo milionde modhuro mag omenda e aguchgi gigeno mar nyuolo pesago mondo bed mathoth kendo loko ngima jomoko. Jopingo ywak ewi wuond mane wuondigo gi jago manyinge Ambrose Abuti mane lando injilno mar pesa ka okalo e kanisa kendo ma gikone ong'wana omenda jopiny kaka jachungo weche marwa Ken Muga lero. Midhirono oyo ji kod lal ka mamoko mane ologo pe bengi bende mondo ne ochiw pesa e agulu ne bende koro osepe mwandogi. Mae kanisa ma Dominion manie kar dak ma Action e boma ma Eldoret County ma Uasin Gishu. En achiel kuom kuonde ma iyango ni Achich Ambrose Makech Abuti ne lando e ote ne jopiny ni en kod yo ma onyalo miyogo pesa gi nyuol matanda wuoya kendo mapiyo. E limbe marwa wayudo ka lamo dhi nyime, to kata kamano jadolo Caleb Mwania odagi loso. William Getumbe en achiel kuom ji mane geno loso mwandu kokalo e chenro no, to mana kaka ji mamoko William bede koro mwandu ne duto olale nam. Wakati pesa zilikuwa zinatolewa, Ambrose anatoa pesa 5 million. Alikuwa anasema anaenda kufanyia nini? Getumbe lero pek ma osekaloe. Kanyamburko mare to kata mana nyiduonge magoyo ngolo bende ne osepe kod bengi kuma ne okawe hola mondo mino chiwe agulu mar jagono. Na sisi tunauliza hata saa hizi vile DCIO wanasema hakuna pesa katika akaunti ya Ambrose.
Si hizi bank zinajua hizi pesa they were withdrawn from where to where, kwa sababu if you withdraw over 1 million unajazanga karatasi inayekuwa na details ya kuonyesha kwamba hii pesa zinakuwa withdraws kwenda kufanya nini. Kardak Mamunyaka, Susan Waititu kod familia mare ywak ni ne giwito maromo siling milioni 5. Akatu introduce kama familia, sa familia yote mzima iko kwa Ambrose. By then niko na hata brother mwenye haoni, anaishi Kajiado, alikuwa ameinvest 1.23. Oboke bagen godo nyiso ne gindikore kod kambi mar Springmark Investments e dwe mar 4 higa mokalo. To wadgi ma bende nitiere kod ng'ol mar neno yangore ni nowito maromo siling milioni 1.2. Familia yetu kuna mjomba, kuna baba, kuna mama pale ndani, kuna brother na mimi sisters na mimi na sister yangu. Jima moko mabende ywak ni omagi gi achudhego oriwo koda ka jadolo Gideon Mudenyo mar kanisa mar Blessed mawacho ni ne osingo maromo siling milioni 1.7 masani koro lal nono. Owacho ni jolemo ma kanisa ne makwan gi dirom 100 bende pesa gi oselal e kabino. Obila ma Okwach Kich dhi nyime kod luwo ndach achijno. Ken Muga, Ramogi TV. Jadolo be koro koti koro biro marach na koro magajua nyaka koro tang nikech piny oseridre. Jok moko biro gi yore ma opogore uledhi be sani oidho ni weka kidogo utatoa mingi, biro bedo matek. Nyaringa Alfred Luoch wacho ni neno Ramogi TV maler ka entiere Ongoe Karungu. Ramogi TV neno maler ka ne James Siaya mano Witty James. Erokamano Witty James bende neno kacha otemoro ndikne Ramogi TV ler ahinya kwambai kendo waneno migago maler wano Shadrack Ogara ka en gi nyamin Jacinta Saronge, japuonj Sila Saronge koda Beverly na Atieno. Nyakora Mugajwang we kao yoyo ma adundo ka waduogo to wateri e pewe mag tuke. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa Kisumu Dala, karibu karibu, karibu karibu Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture, African banana, coconut samba, can get on a reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for